e forum noendo. Jopur mapacho ka ojiw mondo onyuak chenro mar tiyo kod lony manyasani e yaro dero mar chiemo kaachiel gi medo yuto margi. E romo mar riwruok mochung' kar kendgi mawuok e pinje 11 mag Afrika manobagi e kaunti ma Kiambu kod riwruok makedo ne ratich jopur midendo ni Prolinova Kenya, jopur nomi puonj e wi weche mag tiyo kod lony manyasani e bero weche mag pur. Jakom riwruok mar Prolinova Kenya, Dr. Bell Okelo, olero ni tiyo kod lony manyasani e weche mag pur dhi loso thuolo mag tije ne rowere kaachiel gi tieko midhiero mar nok mar chiemo e kind jopiny. Bende nowacho ni nitiere dwaro mar keto yore manyien ma jopur biro tiyo godo e bero weche mag pur e andike mar rito rieko ma kamano. We would like these things to move from here to the farmers so that we are food secure, we create jobs, we add value. And a lot of the things that we see here are adding value. Most of the small innovators do their things in the village and it's never known. Number two, there are many people who come and look at farmers' innovations and they want to steal the idea. But when we document it, then it becomes already a mini property right of those particular farmers. Is assisting in ensuring that the farmers who are innovating wherever they are brought to the public so that the public can understand and see that farmers can also be very good innovators.